Ramogi TV, jod buro golo palo ewi paro mar chik ma geto rido chike matayo ng'anyo e pacho kaindi. Paro ma ichwalo gi jod bura ma Mbeere North Geoffrey Rukus. Jod bura mag Azimio oseyo jowetegi ma Kenya Kwanza kuom temo duoko chien okenge ma piny Kenya osegoyo e weche mag demokrasia. Jod bura mag Kenya Kwanza kata kamano neno paro mar chikno kaka yo makende mar kedo gi kethruok mar mwandu kod tulo e kinde ng'anyo. Chris Owino nigi ler mathoth. Paro matimo lokruok ne pen chik matayo kaka onego bag ng'anyo e pacho kae medo nyuolo paro mathoth. Jod bura mag Azimio kwedo paro makamano ma ichwalo kod jod bura ma Mbeere North Geoffrey Ruku kendo pime kod okang' ma duoko chien okenge ma piny Kenya osegoyo e tego thuolo mar demokrasia. Mago gik manotem diere mane Moi president notimgi ok kawuone ka gichakore and gimotemo timono en nodwa ni mondo jo Kenya kamoro ng'eye but onge kuma gino dhiye. Ok inyal chiko weche mag maandamano. Weche mag maandamano gin gik moko ma nie katiba. Katiba olero maber kaka onego tim gik monego rights monego enjoy. Koro miyo jaod burano okia gimo nonego kele bunge. I think the government has been trying to claw back a lot of rights, even so the other day trying to make the commission, the police commission, irrelevant by the Inspector General trying to promote officers. I had to step forward and quash that. So I think we have to be vigilant and to ensure that the Constitution is implemented the way it is. If we don't like it, then let us amend it. But for as long as you have not amended it, I think we have an obligation to implement the Constitution the way it is. Senator Mabusia Okia Omtatah onyiero paro mar chik makamano ka olero ni odhirocho fundni mag katiba e ratiro mag oganda. I think the Constitution is clear, and I don't think that bill that is, I have looked at it, that bill cannot meet the threshold in Article 24 for limiting rights. It cannot. Also, our brother needs to know that rights outside the bill, any provisions outside the Bill of Rights cannot be limited. So I don't know how you'll be going about limiting these rights, which cannot be limited because they are outside the Bill of Rights. Senator Manandi Samson Cherargei kata kamano orwako paro mar chik makamano ka owacho ni mano e yo kende mar neno ni piny Kenya obedo kod ng'anyo mamuol kaachiel kod geng'o kethruok mar mwandu mag jopiny e kinde ng'anyo. So I think this amendment is timely and we shall give the necessary support. Let us have order. You cannot just demonstrate for the sake of demonstrating it. Your right ends where my right begins. If I'm going to work and you are demonstrating, I should be able to access my place of work. You also demonstrate. But you know where we have in Kenya is hooliganism. It's no longer demonstrations. Because you have seen demonstrations in South Africa, you saw in Paris, France, demonstrations happen and they don't interfere with the normal running of the day. Lokruok makamano bende geno keto tenge kuonde mag bago ng'anyo e bombe ma pacho kae kaka itimo e pinje ma oko. I don't, you know, Article 37, the Constitution, even the Bill of Rights says when my rights end, you will start. What we need to say that if you go to other established democracies, there is what we call picketing corner or demonstration corner. So we can allow our brothers and sisters who want to demonstrate. Any Kenyan who want to demonstrate, we create a space here at the Bomas of Kenya. They can picket for there without inconveniencing others. Ponijo od buro podho chikno, obila elemo mar inspector biro bedo gi teko mar chungo ng'anyo, gino mamoko kuom jopiny wacho ni inyalo tiyogo marach e mayo jopiny ratiro mar ng'anyo. The police officers who are in the demonstrations trying to keep order to ensure that there's public safety and there's public order, in case they assess the situation and see the situation is getting out of order, then we have to give powers to the police officer of the rank of inspector and above to determine whether that demonstration is going to continue or not. Jo od bura mag Azimio bende ogolo siem ne jowetegi mag Kenya Kwanza mondo chwal paro mag chik madhi kelo ber ne oganda jo Kenya kar biro kod chike madhi kumo kweth mobalo kod piny owacho. So today you could be in power in a house and you want to see the world through the keyhole and you think that's what there is. Tomorrow you'll be out there and you may not be able to have the same privileges. So you need a law that can protect you in your worst of times. And I just pray that all people are drafting laws
consider that what could happen to them if that law falls in wrong hands. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Kaikrok dhi nyime ne nyasi mar piny